Mark Matunga wachni mogik kaachiel kod paro kotudore koda kaka do bende ochungo tij aput ma jatend piny Kenya William Ruto yande ochuogo mar mondo mi otel kata ota chenro mar chulo jogo ma nyithindgi notho e ng'anyo kaachiel kod jogo mane oyudo hinyruok. Kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Dr. Mark, inyalo mana mute mic ni ok wawinji. Mano bende weche mag technology. Joyce ing'eni sani en saa 8 ka. Saa 8 otieno. Miyo an bende wiya nyalo wil gi gimoro matin. To mbaka mane wagoyo gi Tom kod Agwanda en mbaka mar puonjruok maber. Aneno ni wach motere dono owinjo lose mapiyo. Mano bende achiel kuom gik makelo tabu nikech doho bende jayware ahinya gi ok ineno ka ne oyware gi weche mag IBC motieko chiegni higni 2 malawo mana 3 kapod waonge gi IBC. Pinje moko bende gine constituencies moko bende ne onge mana gi jok manotelo negi. Koro miyo anda jiw doho mondo mi gi weche mag public gi kobiro kuomgi to winjo bed ni gidil kodgi kaka matters ma agent mondo mi gitiek mapiyo. Katieko korka wachna ma atieko godo ni kuom higni 3 ma President Ruto osetiyo, an aparo ni osetiyo maber. Achiel ariyo mapok otimo owinjo tim, bende kaka Gwanda wacho en gi thuolo mar rekebisha kuonde ma pek pod nitiere, to pek ahinya mantiere en wach mar mibadhi to giyudo kaka bende pesa nyalo donjo ofuko japiny. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga kuom kawo thuolo mari mar mondo mi tudri kodwa e twak